Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi oseyo sirkal mamalo kuom rem tieko timbe mag ndhicho mag oganda masani medore e pacho ka. Koloso Kikumini e kaunti ma Makueni e sach nyasi mar iko, Mwangangi nokwedo josiasa masani temo biwo sewi ogai mar obila Douglas Kanja kowacho ni timbe mag teko oganda nochakore kata kapok Kanja nobedo ogai mar obila. Mwangangi okwayo sirkal mamalo mondo odew ratiro mag oganda jo-Kenya kendo gine ni jo-Kenya duto omi arita makare. Nimeona watu wameanza kuongea maneno ya IG Kanja, sijui nani. Kanja amekuja juzi, watu wakiwa over 80 of them wakiwa wamepotea. Tusijifiche kwa Inspector General, new Inspector General of Police. We have a government in place. We sustain that government through the taxes we pay. They need to do the right thing. And the right thing is to follow the Constitution. Abductions, you are not following the Constitution. And you might find yourself very soon being illegitimate. Because when you do something that is outside the Constitution, then you are not legitimate.